Manyien ma bende nogwel odiochieng' manyoro gi jatend piny Kenya. Chwalnwa twak. Erokamano ahinya, Sharon. Achiel kachiel kwa wuok Central Square, mano bunge la wananchi ma Kisumu County e boma ma Kisumu, kama bende wadak kawo pach jopiny kotenore kod twak ma wan godo e studio wa kawuono kotenore kod jotend migepe manyoro ne jatend piny Kenya William Ruto ne oyiero, kama ne waneno nyaka kanoyiero jomoting'o nyaka joma mine abiriyo. Wadwani wawinj anena pach jopiny kotenore kod yiero ma kamano mondo ginyiswa ni to gineno nade yiero mag ji mopogore opogore manoketi e migepe mopogore opogore, ka bende wayudo kanyo ni Kithure Kindiki bende ne omi kanyo jatelo lemo kanyo mar bedo jatelo kanyo maduong', kendo en gima ber sana. Wadani ginyiswa ni to jogo mopogore opogore, Musalia Mudavadi ne ni kanyo, Aden Duale, ji mopogore opogore, Aisha Jumwa omi bende lemo mopogore opogore. Wadani ginyiswa ni to gin to kotenore kod lemo manomi ji mopogore opogore, ka wan kada gi David Mwalwa bende nomi jatend lemo bende mopogore opogore e iye kanyo. Wadwa ni ginyiswa ni to ka ging'iyo lemo gi gi jogi kaka oketgi e lemo mopogore opogore kata e jotelo kaka e migepe mopogore opogore, ginyalo wacho ang'o kaka jopiny. Ang' nachak kodi king'iyo na kamera kacha, in achiel kuom jalno ma bende wasetudore kodi kuom safar mopogore opogore, kendo in achiel kuom jogo kata jahera mar jatend piny Kenya William Ruto. Kachako kodi, adwa ni inyisa ni to kaka noyier jotelogi e migepe mopogore opogore mondo mi gitel, inyalo wacho ang'owa kaka in japiny kendo ineno kendo jahera mar jatend piny William Ruto? Erokamano, nyinga John Odenyo, an a member mar UDA kendo nachung' Shaurmoyo Kaloleni Ward kaka MCA. Adwa wacho ni jatend Kenya ma bende en party leader marwa William Samoei Ruto nyotimo yiero mare, appointments mare mar cabinet, to an kang'iyo taneno ka otimo maber nikech oyiero joma jotich, joma onego tine ne piny emoyiero. Sechegi waweyo siasa, wadhi yiero joma dhi konyo Kenya mondo odhi mbele. Omiyo kuom maoni an mamara, kang'iyo cabinet mare no, generally aneno ka en cabinet ma progressive and development oriented people across the board. Koro kaka in wayudo ka bende e Luo Nyanza kaendi ne wan gi thuondi ma bende nowuok ok ayanga. Ok adwa wacho nyingi, ting'egi kaka in kaka jahera kata achiel kuom jogo mane nie e ng'wech kane luwo bang' jatend piny William Ruto. To wayudo ni e Luo Nyanza kaendi oyier mana ng'at achiel kende. Wachno kaka in to un kaka joherane mane osapote kendo lutone ombulu, inya wacho ang'o? Nikech nitie kaka un be nugombo ni nitie thuondi moko mowinjo nomedi obede e cabinet mar jatend piny Kenya kanyo mondo mi osir dongruok ma kaluo kaendi kata e Luo Nyanza mangima. Mokwongo adwa congratulate Eliud Owalo ma aluongo ni my senior kuom yiero mare mar bedo minister mar ICT. Bas, mar ariyo adwa wacho ni kaluwore gi penjo ni no, othago pachwa ahinya wan bende kaka joma ohero Ker William Ruto Luo Nyanza ka, nikech already sama walose ni Honorable Eliud Owalo en deputy secretary mar UDA in charge of strategy. Omiyo sechegi kaka joluo wa feel ni hold two positions, one should have been relinquished for another Luo person mondo hold. Ageno and advice mara ne Ker William Ruto gi luoro kendo gi humility en ni going forward Eliud Owalo koro kabedo sworn in ka parliament biro passe to mondo koro o step down as a deputy secretary in charge of strategy e UDA mondo jaluo moro mondo okaw kanyo. Mar ariyo kendo adwa wacho ni en adier ni ji mang'eny kabisa, including me and brother na miluongo ni Ochukani ma en in charge of Jua Kali, notiyo very closely gi UDA kod Kenya Kwanza ka support Ker William Ruto. Koro why expect ni going forward in the next tier of appointments obro yiero jok moko ma modak kod joluo around ka. Dong ineno ka an gi jok man go mang'eny ka gin jo ODM gi Azimio, but nikech wan anyuola kendo wan brothers, waonge gi lweny kindwa. Omiyo ka giseyie ni ka Ruto oform government, then a person like me or Ochuka or achiel kuom even Zabi be nika mane wan go e UDA bende nyalo bedo jok mabedo appointed mondo ka wabiro piny ka to wan kanyakla kod jopiny, nikech ok wan wasigu. Wan joka ng'ato. Kamano. Erokamano ahinya ang' naduog iri machiegni machiegni. Inyalo wacho ang'o kotenore kod yiero mag jatend migepe mane jatend piny Kenya William Ruto otimo odiochieng' manyoro? Chako gi nyingi, ng'i kamera wa wamakni. An iluonga ni Victor Misachi. Yiero mane ker otimo nyoro, an kuoma to ok odhi koda, ok odhina maber kaka dwaro. Nikech macha nyiso niya, gima otimo kacha, yiero moyiero kacha, ochalo ka gima oduoko lwete ne jok mane konye go campaign ka. An kanyo ok aneno kotimo maber, nikech ok otimo balancing makare. Ok otimo balancing makare. Nonego bed ni o consider. Erokamano machiegni. Mokwongo niluonga ni Isaya, awuok Kisumo kae. Kaluwore gi kaka rais nyoro nyoyiero cabinets mage, gimokwongo aneno ka ok odhina maber. Gimomiyo ok odhina maber, kano campaign nowacho ni en odwa chung' kod ng'ama iluongo ni mama mboga, to odwa chung' kod ng'ama iluongo ni boda boda. Ei cabinets go duto te nyo koyiero nyo kaneno ng'ama iluongo ni mama mboga. Kata ng'ama wakilisha mama mboga, kata ng'ama wakilisha ng'ama iluongo ni boda boda. Mano gimokwongo. Mar ariyo, chal ka gima oketo opposition ochung' e opposition. Kaluwore kaka nyo yiero, nikech ng'ama omiyo telo miwacho ni jaluo no, jalno ne en kode. Koro chal ka gima oduoko lwete ne jok mane konye campaign. Kaka wan Nyanza kae, sani iyudo ka Nyanza ka gimochiwe onge. Kwadhi Mombasa jogo ne ni opposition, gimochiwo onge. Ka waduogo wadhi nyaka e cho Nairobi, kanyo be weye kamano. Koro ing'e ni nyiso ni wan wachung' e opposition, to kata sirikal ma entiere ni wan waonge. Koro an aneno gi e pacha ni chal ka gima osechako go kwano mar 2027 mondo mi omak godo jogi ka joluo onge ei sirikal no. Nyiso ni joma riek koro keto pending to odwa ni oti gi sirikal ma mare ma en owuon en moyiero. Koro wan kaka wan jo oluongore ni hustler, wabe wan hustlers. But bedo wa hustlers no, kaka oluongore ni hustlers, en hustler mawinjo maber, wan hustlers mawinjo marach. Koro yiero no ok odhinwa maber nikech waonge ng'ama iluongo ni mtetezi marwa kaka hustlers ama kaka boda boda ama kaka mama mboga. Mano e wuoyo mara. Koro ogo ane kwano diriyo nikech awinjo ni pod ginene lemo moko odong'. To lemo modong' gi aneno ma ka giweth weth gima nyalo konyowa godo ei Nyanza kae ok ane ka nitie. Omiyo kanyo ogo ane kwano maber. Mano e wachna. Erokamano ahinya mana mapiyo ing'eyo kamera. Ka wawuoye wach mar yiero mane president wa otimo, otime nyinga iluonga ni Lucas Ochuka. An Railway Ward Kisumu ka ema nyocha wamove wechewa mag siasa wa mag UDA. To kaluwore gi yiero ma president wa William Ruto otimo, aneno ni nitie organ mag government ma samoro nobet manokonye timo gigi. So ka wadwa laumu to samoro dhi tamowa, to mak mana ni gima anyalo wacho ni koro positions nitie modong' mamoko tindo, moko be dongo, weche pod ng'eny kanyo nikech government yie duong'. Koro gichope kuom maasla manobedo ka campaign ndalo duto kathagre e piny kiluongo nying-gi ni hustler, hustler, hustler. Mondo jogi be owinje ber, nikech mabwenyenye koseyier to gibiro geng'o nyaka ji ma kata hustler no ok ibi neno kochopo kanyo. So waparo ni jok moyier kata kaka oyiernwa jaduong' Eliud Owalo oduoge koro piny ka. Ong'e ni maasla manomiyo nyinge owuok ka ni ne ji ovote ni Ruto, mondo en be opar jogo mondo chak oduog piny ka ong'e kaka onyalo move gi hustlers go eko. Koro mano e wach manyalo wacho, lakini wago erokamano ni oyudo en bende nikech en be ema ne wanene kuro koro. Ero uru kamano. Erokamano ahinya. An nyinga iluonga ni Eugene Opiyo Awino, ajadak ma Kisumu kaendi. An kaluwore gi kaka ne jatend piny oyiero gik ma kamago echo, ne ok wamorgo kata dichiel kaka jadak ma Kisumu. Kaluwore ni wan joluo koro oketwa kanye, wan wadong' adong'a ni wan e opposition koso wan ei serikal. An gi pacha, jatend piny nokotimo gimo makare. Katieko tagone jatendwa ma waluoro, Right Honorable Raila Amolo Odinga, duond piny, momiyo kwe obedo nyaka sani. Wagone erokamano kumoro amora ma intie, Nyasaye biro parowa. Erokamano ahinya machiegni katieko. An iluonga Alphonse Odhiambo. Asebedo e Kisumu ka ndalo mang'eny. Kanyalo wuoyo gi gima ne jatelo timo, gi korka kora ne ok aneno ka nodhina maber. Nikech koro ng'iso ang'isa ni wan koko wan jo Nyanza koni, chal ka gima wadong' adong'a ni wan koro wadong' e opposition. Koro ka dipo ni kuonde moko modong' ma jatelo ne odong', nong'iye jok manogo campaign gi nyinge ni hustler, hustler, hustler jok mane piny ka. Nwadwaro ni oketnwa ng'at moro achiel malo kuch ma jo piny bende ong'e ni adier ng'ani ne en hustler e piny kae. Koro en kacha monyalo represent jogo mani piny kaka gi dhok manotiyogo. Mar ariyo, jatelo onego ti kod gimo ni en jatelo sani, en ng'at ma koro riwo wi duto te. Siasa ne ji owe mondo ine koro ji ochak wachung' ka, tiende ni waselayo mirima, wase move on ni nyaka koro wati kode en mentiere. Koro nyaka obed gimoro ni kotimo gimoro totimo balancing ma kata ka jok manyocha ne ogo kura against him to ne ng'ani nyalo tiyo kodwa kaka nwaparo kar opogore. Otim gik modongo, omiye jopiny kuonde modong' odong' kaka kuonde maywagi. Ochiwe gimoro manyiso ranyisi ni en president mar Kenya mzima. Koro kwatieko mana mapiyo piyo, bineno ka otiyo gi two-third gender rule mar miyo joma mine telo e cabinet, nikech nowacho ni en tende mine gi chuo bro bedo 50-50, mine ibo mitelo 50%, chuo be. Be ineno kochopo? Mano ok otimo gender, ok otimo. Otime matin to ok otime kaka onego bed ni nitime 50-50 kaka owache. Koro mane modogo odogo chien ong'i ni 50 50 ba agenda manowacho cha otim e lots modong' mapok oyierogo mondo jo gino bed uniform mani oyiero kaka gender ne dwaro. Kanyo odog chien ong'i mondo otim. Wan wakwayo ni wabiro dhi kod tich maber mana kaka en bende waneno kaka anang'o modhi kelo ne jopiny piny kaendi kaka jo hustler. Mana kamano nyakono Magajwanga, kisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jodak mawuok e Kisumu County, kama oting'o jogo mopogore opogore, johera mane ungo lwedo jatend piny Kenya gi jogo mabende ne ungo lwedo jatend ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga, gisegolo pachgi e wi yiero mane jatend piny Kenya otimo e wi jotend migepe mopogore opogore. Gi thuolo ni endi ka ok aloso mang'eny koro Magajwang' adhi teri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori, kuma jawadwa ma bende dwa kelonu weche motenore kod lipot ma kamaendi Jo Juma ogoye tach mondo mi uwinjane pach jopiny makono ni gin to giwacho ang'o. Kwayudo ni bende e kaunti ma Migori kanyo gavana machon Obado ne en achiel kuom thuon ma bende ne luwo bang' jatend piny Kenya William Ruto machiegni kendo nosire lwedo e ondamo mamalo ahinya. Kata kamano e telo manoyier chal ka gima nitie telo ma pod ibo miye bat nyinge ne ok oneno kanyo. Jo Juma kamoro amora ma intie e kaunti ma